Enero kamano Nyakwaramogi, jaera mar Ramogi TV, kawagoni erokamano kuom higa mar 2024, kama eri e weche manyien mag migago mogik e higa mar 2024, kendo jogo duto mosebedo kaluwo chenro mar migago, waduokonu erokamano ahinya. Waikore gi weche manyien mawuokie pacho ka, kaachiel gi moko ma bende wuokie kor gwenge. Mokwongo, wawinjane mago mawamiyo pek. Ogai mar obila Douglas Kanja orem chope doho mar yango kama ji manoteki nitiere. Ripot mar kambi nonro mar Infotrack oyango ni Jo-Kenya mathoth koni higa 2024 nyalo rumo, ka gigeno ni 2025 nyalo bede maberie. Obila mag Okwachich otimo pedha kendo mako johala 4 mauso buge misomo mabandia Nairobi. Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Johala 4 mag buge mabandia ondhi e boma ma Nairobi e kinde apedha manotim gi apisas mag obila manotelnegi gi apisa mag Okwachich kod riwruok mar jogo buge pacho ka, Kenya Publishers Association. Maeri timore motelo ne epo mar sikunde tam mokwongo mar higa manyien. Chenro mar timo pedha nochakore juma achiel bang' ogai mar obila lando nyinge dukni mopogore opogore mag buge ma ichich godo ni uso buge mabandia. Apedha no otim e laka peini kaka Accra, Latema kod River Road maduto yudore e chuny boma ma Nairobi. So we wanted to ensure that books that go to schools are approved and also genuine. Because of late we've been seeing a lot of fake books in and around Kenya. And for the last 2 months we've engaged some top investigators who've been going around and getting books that have been which have been faked. We are urging parents to ensure that when you go to the bookshop, you're buying a book, ensure that is an original book. Ensure that if it's a dictionary, specifically the Tuki, it has a check tag. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Narok okone jogo mochung'ne chwalo arita kwe mondo ne ni kwe obed e kindegi mag nyasi mag sikuku, ahinya to kar rito le ma Masai kod chuny boma ma Narok. Kolose apisi mare, Komishna ma kaunti ma Narok Kipkech Lotiatia kaachiel kod Laktar Peter Nakola ma en jakom mar riwruok mar jodolo e kaunti no ojiwo oganda Jo-Kenya mondo hore kendo ket mana kwe e kindegi mag nyasi. Bende gikwayo jonyuol mondo omiyo ikre chwalo nyithindgi e skul koyaw sikul e dwe manyien. Sisi tunasema shukrani kabisa kwa wale wote ambao wamechangia kwa utulivu mpaka tunapata watalii wametutembelea bila tatizo yote. Pia tunaomba pia wazazi kukumbusha kwamba tukielekea kusherehekea siku ya kufunga mwaka wahakikishe watoto wamerudi skuli. Na wahimiza tu wakazi na waamini ya kwamba tuendelee tupokee mwaka mpya kwa furaha, tuombee nchi yetu, tuwe na amani. Tusisahau kuandaa watoto wetu kwa sababu ni msimu ya kurudi shule. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen osingo ni odhi timo lokruoge mopogore opogore kuonde twech ma pacho ka. Koloso e jela ma jok ma mine ma Eldoret, Murkomen owacho ni achiel kuom chenro ma odhi kete lai manyime en tieko gero ute ma ochung' e jela ma bende opogore opogore pacho ka. Omedo ni maeri biro bero alwora mar apisas mag jela kaachiel gi mabuse kendo bero chenro mag puonjo mabuse mondo bed jok makare ka gitieko twech magi. Housing will be one of the biggest component of reforms in the prisons is through the housing project. Because through this same housing project, we are going to construct modern prisons with better facilities to take care of inmates and to reform them properly. But number 2, we are going to provide housing for our prison officers. Ambao sometimes they live
in worse conditions. Nyakwaramogi yena monda ka yweyo mokwongo e cheno mar migago kik idhi mabor pod wan gi mathoth magin kaachiel gi mago mawuokie doho. This December 31st. Join us for a celebration and new beginnings with us From Inoro TV, Ramogi TV, and Citizen TV. Get ready as we bid farewell to the year gone by. Join us for an uplifting musical celebration with Kwa majina naitwa Edith Wairimo. Minister Leila Njero. My name is Fredo Mondi. Size 8 Reborn. This is Sanino Bless, a gospel artist from Asylum. Na manze niko hapa kuwa invite for the Vuka Mwaka Party on 31st kutoka saa 4. We welcome all of you to come and join us. Karibuni nyote. Vuka Mwaka Party live on Citizen TV, Inoro TV, Ramogi TV, Viusasa and Citizen Digital platforms. Toga kwendithiria mwaka mweru mwega wa kirathimo. Hawi maber mare higa manyien. Happy New Year! Happy New to Year to you, to you. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo, ogai mar obila Douglas Kanja orem chope doho mondo yang kuma ji manoteki nitiere. Kanja madonyo miyo chik mondo miyo chopie mbele ne kawuono gi jogo manoteki ne okochope doho gino manowang'o yo kinde mochung'ne familia mag rowere manoteki kod ji michichni gin obila. Donyo ogolo chik makamano e kinde mobila to osebedo koramo ni onge obila moseteko ng'ata. Jotelo mopogore opogore moting'o Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka gini loso kakoro gie thuolo ni wawinjane gima Eugene Wamalwa wacho. Baba wa Billy Mwangi amesafiri kutoka Embu asubuhi afike hapa haoni mtoto wake. Amefika haoni mtoto, haoni inspector generali na wako wanapeana excuses. Kwa hivyo tumesema hatutakubali uendelee kukiuka katiba serikali, na sio tu inspector generali, rais wa nchi hii mwenyewe amekuwa kule Homa Bay, ameahidi mchana peupe ya kwamba atahakikisha kwamba wamesitisha mambo ya utekaji nyara katika taifa letu, na vile vile vijana wote waliotekwa nyara amehakikishia wazazi wao watawachiliwa. Leo ni siku ya 4 tangu rais atoe hiyo ahadi. Tunajua yeye ahadi zake nyingi ni za uongo, lakini haya mambo ya maisha ya watoto wa Kenya, it's a matter of life and death. Isikuwe tu ni mambo ya siasa, mahadi za uongo. Afuatilie na inspector generali wake kuhakikisha hawa wa Kenya wamepatikana.
Asante. Naam, Eugene Wamalwa ni mmoja wa mawakili ambao wanawakilisha zile familia za wale vijana ambao walipotea na yuko peke yake. Pia Kalonzo Musyoka alikuwepo pia akiwakilisha wale, na sijui kiwepo nitaweza tu kupata neno moja kutoka kwake haraka upesi. Nieleze wewe ni mmoja pia baadhi ya mawakili ambao wanawakilisha zile familia, yale ambayo walijiri pale. Hatukumuona Inspector mkuu wa polisi Douglas Kanja, na pia kulikuwa na ule vuta ni kuvute zile siku ambazo nyinyi mlikuwa mnataka kwamba hii kesi iweze kusikizwa haraka, lakini ikaweza kusukumwa hadi wiki ijayo. Tuna imani kwamba hakimu ambaye anahusika Barasa Mwamuye means business. Kumbuka kwamba ni huyu hakimu ambaye alikomesha mambo ya ndani, na tulikuwa sisi hapa mbele yake. Kwa hivyo na vile kusema kwamba amewakubali hawa kina Inspector General hadi tarehe 8, na akasema wazi kwamba hataki tuwe na ile tabia ya kujitetea hapa na pale. Ukiukaji wa sheria tayari umepatikana na wao maofisa, na kwa hivyo Bwana Kanja yeye mwenyewe, nataka nimwambie hivi, anajua kuna mamlaka chini ya Police Act. Awashike hata kama ni DCI mwenyewe, aseme leta hawa vijana. Hii sio jambo la kawaida. Wakenya hawatakubali kuwa na serikali ambayo inaongozwa na majangili ambao wafuati mambo ya sheria, na ndio sisi tukakomesha hiyo, tukasema tutakuja kwa mahakama leo. Kuja kwa mahakama na kuhakikisha Wakenya kwamba tukivuka mwaka, na tutarejea kila mmoja wetu, Mungu atuwezeshe tuvuke mwaka kwa njia iliyo sawa. Lakini kuna machungu kama vile tumeona mzazi wa Billy Mwangi. Huyo ukimwona huyo, wazazi wote wa Embu, na sio Embu peke yao, Kenya nzima wanalia na wataki kukubali tabia hii. Si rais mwenyewe alisema, na nyinyi wazazi basi waambieni watoto wenu sijui wafanye nini. Umeona wakili hapa wa cartoonists na bloggers, kwa sababu kila mtu akona haki yake kikatiba. Kwa hivyo wiki ijayo, kabla ya kufika hata tarehe hizo 8, matarajio yangu ni kwamba vijana watapatikana, na sio hata wao 6 peke yao, wote ambao wametekwa nyara na majangili hawa. Naam, asante sana Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper na pia wakili wa wazazi wa vijana ambao walitekwa nyara. Hivyo basi ni kusubiri tu siku 7 zitakapokamilika huku Manakamano mano jafwambo marwa Ben Kirui kantiere achiel kachiel Doma Milimani, kama nende igeno ni ogai mar obila Douglas Kanja ne dhi chopo inyima od bura ka en kod jogo manoteki, mano kaluwore gi chik manyogol kod doho odiechieng' manyoro. To kata kamano norem chopo. Koro Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kaachiel kod Martha Karua magino kinde mag jogo mabende gin familia mag jogo manoteki, wacho ni ok gimor ahinya go kang' makoro nyaka sani ogai mar obila otamore chope doho, kendo giwacho ni ogai mar obila gidwaro ni mondo ochopie doho owuon ma ok ooro ng'ata kaluwore gi bedo ni doho ne dware en owuon mondo dhi oler kama jogo iko mabende noteki nitiere. Erokamano ahinya Pascal Olajo ka intiere Kabondo kanyo. Gladys Onyango wacho nanuluowa e yo makare. Mama Nicole wacho ni ka intiere Karubangi Market, wacho no wuoro Kenya kaka jilala kamano, to bende wacho ni chieng' moro achiel Kenya biro bedo makare. Kaito James Onyango wacho ni en rarieda, wacho ni en bende okomor ahinya gi rang'iny makoro indhiyo jo Kenya tilal godo kinde ka kinde. Mana kamano Nyakwaramogi, mago gin moko kuom paro ma jogo eko ma golon maparo ewi jogo eko ma bende osebed ka iteko kinde ka kinde. Kanya kasani wadok achiel kachiel nyaka Doma Milimani, kama jafwambo marwa Efi Nyakidi biro leronwa ni to ang'o mosetimore chakre okinyi kaluwore gi bedo ni ne warito mar neno gai mar obila Douglas Kanja kachopo e nyim doho. Efi, kapo ni nyalo winja gi thuolo ni nyalo nyisowa ni to ang'o mosetimore kaluwore gi bedo ni ogai mar obila orem chopo e nyim doho kaka doho nyogolo chik. Efi. Erokamano ahinya Milton, awinji makare, wantiere Milimani High Court kama odiechieng' ma kawuono
Deputy Inspector General kata Ogai mar obila mano Douglas Kanja nowinjore ochope nyim doho odiechieng' ma kawuono kaluwore gi chik mano chiw kod jang'ad bura Justice Mwamuye. Odiechieng' manyoro nowacho ni Ogai mar obila Douglas Kanja ochope nyim doho mondo ochiw ler kata ochope nyim doho kachiel gi rowere mabende nosendhi molal godo e jumbe mokalo. Tim mabende osebedo kadhi nyime ahinya e pacho kaendi. Kata kamano Ogai mar obila Douglas Kanja nokochopo e nyim doho kawuono, mak mana nooro ng'ato mano chung'e lope e lo mare kendo lero ne doho ni nokonyal chopo kaluwore gi achiedhnade ma ok nyal geng'. Koro gie sani jang'ad bura Bahati Mwamuye ochiwo mana ndalo 8 ka bura no endo ibiro winj higa mabiro. Bende olero ni jang'ad bura Bahati Mwamuye olero ni ok en ranyisi makare ka Ogai mar obila inyiso mondo chope nyim doho to ok onyal chopo. Nowinjo bed ni Douglas Kanja chopo gi rowere mosendhi kendo lal godo, to ka ok ochopo kodgi nowinjo bed ni olero ne doho ni to rowere gi gin kanye, en ng'awa mandhiyo rowere gi kendo lal kodgi. Kata kamano waneno ka wuon achiel kuom rowere go eko mano wuon Billy Mwangi bende ochopo e nyim doho kendo lero ne jang'ad bura Bahati Mwamuye ni doher mana ng'eyo kata doher yudo ler kowuok kuom obila ni wuode ni kanye, kendo lero ni odiochieng' achiel motelo ne lal kendo ndhicho mar wuode nitiere nyamburko moro mane oneno karango alwora magidake, kendo odiochieng' maluwo mano koka wuode nolal. Ne en gi lit ahinya kendo waneno ka en gi pek ahinya e chunye kodwaro mana mondo ong'e ni wuode ni kanye, kendo wacho ni wuode en ng'at matuore. Koro doher mana ni mondo obila kata Ogai mar obila Douglas Kanja oler ni wuode ni kanye. Kata kamano ne wantiere kae gi lawyers mopogore opogore ma ochung'ne anyuola gi eki mar wedegi osendhi kendo lal kodgi. Ne wantiere kae kod Martha Karua, ne wantiere kae kod okil Stephen Kalonzo Musyoka, bende ne wantiere kae kod okil Eugene Wamalwa, kendo giwacho ni ok en ranyisi makare ka dibed ni iluongo Ogai mar obila mondo chope e nyim doho, imiye chik gi doho mondo chope e nyim doho mar lero chal mar arita e pacho kaendi ne rowere to ok ochopi. Koro giwacho ni girito mana nyaka kanyo mibiro winj bura ni endi mondo ging'e ni ochimo kanye, rowere gi bende biro kelgi e nyim doho. Ka penjo maduong' koro odong' mana ni en ng'a malal gi rowere, to en ng'a mandhiyo rowere, to itero gi kanye, to indhiyo gi nang'o. Kata kamano kionge penjo moro amora Milton, aduoko ni thuolo ni. Erokamano ahinya Efi gi e thuolo ni aonge penjo, akwayo ni mondo wadhi adhiya nyime gi weche manyien. Mano ne Efi Nyakidi achiel kachiel kowuok e doho ma Milimani, Nairobi. Kambi matimo nonro mar Infotrack ogolo lipodgi mar giko mar higa manyiso kaka higa 2024 osebedo. E nonro mare mokete anga gi jatim nonro maduong' mar Infotrack John Vin Wanyingo, oyangore ni thoth jo Kenya oseyuak ni ngima higa mar 2024 nobedo mapek ahinya, ka bende thothgi ok nyis geno ni higa 2025 dhi bedo negi mayot. Maeri en nonro manotim tarik 20 dwe mar 12 ma bende yango ni oganda jo Kenya maromo 76% wacho ni Kenya odhi maber kipimo gi higa mokalo. Bende yangore ni jo Kenya maromo 9% wacho ni Kenya dhi maber kendo gimor ka 64% yango ni higa mar 2024 obedo marach, ka 2% wacho ni ngima e higa ma watieko ni obedo ma ok rach ahinya, kendo 14% yango ni ngima e higa 2024 obedo maber mokalo. Joma mine maromo 68% wacho ni kanyakla ni higa mar 2024 osebedo mapek kuomgi ahinya. Jo Kenya ni kod geno mopogore e kaka higa mabiro mar 2025 biro bedo. 30% ma jo Kenya wacho ni higa 2025 biro bedo maber maloyo higa ni, ka 12% wacho ni higa manyien dhi chalo gi higa 2024. Bende 22% to wacho ni higa 2025 dhi bedo mapek moloyo higa ni, ka 36% mar jo Kenya to kogolo pachgi e wach higa manyien. Nonro ni bende yango ni geno duono kaluwore gi gwenge mopogore opogore pachoka. Gwenge ma Nyanza ni kod geno maduong' ni higa manyien dhi bedo maber moloyo ka gin gi 42%. Imbo mar Kenya ni 35%, ugwe mar Kenya 32%, Kenya madiere kod nyandwat ma ugwe gi 26% moro ka moro, kendo hoho mar Okak ni 24%.
Ohala mar ngware mar ndiga ne umbe lach mokalo higni bora mokalo kendo ne ni yor chopo wuoth mapiyo kane apiko pok odonjo matut e gwenge ma pacho ka. Bang' donjo mar apiko, ndigni nochako bedo manok ka dongruok mar nderni bende koro nomiyo kwan nyamburko omedore e gwenge kendo dhiro oko ohand ngware mar ndiga. Makmana ni nitiere ji ma pod omako motegno tij ngware mar ndiga kendo mane yorgi mar yuto. Ere kaka gitiyo gi tijni e lwasi mopong' kod piem mawuok kuom masinde matiyo gi mauta? Millicent Adhiambo leronwa. E chuny boma ma Kisumu, yawuot luo ariyo magin joriemb ndik ngware kaachiel kod jowetegi mamoko e sekta mar bodaboda gwenyore gi ji, apiko kod nyamburko e konde duto mar bomano ka moro ni kod lek mare. Kowuok e kuonde dak mopogore kaka Manyata kod Bandani nyaka e chuny boma modich, Sami Otieno Ang'wen kod Victor Odhiambo kaachiel kod jowetegi mamoko ngimagi e tijni mar riembo ndik ngware nyiso mijing'o kod siniani e yor manyo momakore gi geno. Sami Otieno Ang'wen mong'ere kaka Jakogalo, jegni 35 kendo wuon nyithindo 3, oketo genone kuom tij riembo ndik ngware mochungoga e akek yo ma Patels. Motelo ne donjo e tijni, Sami mawuok Gem e kaunti ma Siaya ne en jagoranda ka chiedh nade kod pek mar ngima bang' temo tije mathoth nomiyo oyudore riembo ngware mar ndiga e boma ma Kisumu. Na dala to abiro town kana an fundi bao. Nan fundi bao. Koro kana donjo e dala mar Kisumu ka yudo ka tij bao tek. Omiyo nochopo kuma koro achako riembo tijwa mar bodaboda. Achake higa mar 2012. Sani pod ariembe. Asetemo piko tamore. Asetemo loan gi tamore. Omiyo nadonjo e business mar ndiga. Masani be ane jakom mar jondiga e Kisumu County ka. Are higa 2012, Sami yango nyondamo mane okaono noloko ngimane nyaka chil kawuono. Kata obedo ni yuto mare ne obedo matin e chakruok, noduogo doko jariemb ndik ngware mong'ere Kisumu ka gie sani en jakom riwruok joriemb ndik ngware mayo 1000 e bomano. Tijwa ni to en onge time ne, en olure kaka tich chalo. Anyalo wuok okinyi ka tich beta duogo kata saa 5 otieno. Koro lure gi kaka odichieng' odhi. Mostly awuoga 6 taduogo saa 3. Monday to Friday to bedo ga maber, but weekends to bedo ga matek. Wuodh Sami kaka jariemb ndik ngware ok osebedo mayot ka oparo kinde mane oromo gi jawuoth ma onjwaria. Challenges to ng'eni sama ichako gimoto nyaka yudi challenge. Nikech sama iriembe no ijony matek, kibiro ot be jogi be nika samoro be ka sani ka koro koth chweni otek, koth ochwe chakre okinyi nyaka odhiambo. Ting'eni ma nyaka piny obed motwe kitimo ang'o eka diti. Moro nating'o customer moro taluora kode e town man owinjo ni koro miya siling' 1000. Noting'o boxi moro moting'o battery. Koro kachopo kode kacha to kan koro arite ni mondo miya pesa kara ng'ani en osoye. Kang'iyo battery mana ting'o ni karo wena mana kidi ei boxi kanyo. Kopogore gi Sami, sigand Victor Odhiambo ma jahigni 46 modak Bandani to ne ochakore kanotiyo e sekta mar jua kali kane pok odonjo e tijni e higa 2006. Victor chungo ndike e akek yo ma Kisumu dala, achiel kuom kuondego modichga e chuny boma ma Kisumu. Nono ang'atiyo jua kali, to jua kali ok ne chula maber. Nanyalo tiyo to pesa nindo koro kumia. Kora nono kacha ni waste time. Koro na jikakamua bachako kondiga ma kondesa mar ng'ato. To akanega pesa moro ma yasis mona nyiew mara bedgu mara. Odiochieng' Victor ma wuon nyithindo 2 chakore saa 12 okinyi gi ikruok ne riembo ma odiochieng' duto are saa 2 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Odiochienge to ok inyal wacho nikech kaka piny oru ken oru nade.
seche moko ru maber, seche moko ru marach. Ka odiechieng' ber, kachaka nan siasna dwa tich, nyaka ang' sa achiel odhiambo. Anyalo loso kata gima 1,500. Mano ka tich ber. Seche moko anyalo kata mana kalo kanyo. To ka tich rach sana, tanyalo loso gima 600, 700, 800 kae. Ok na iwach ni pesa atis kata pesa en kod pesa. Ma kichokogo ot bende ji moro amora. Victor Kwanopek maeno wuono kaloe mar nyono nyange pile ka pile. Kata kamano, owacho ni makete ng'ama ngimane ber kokwede weche afuong'o maliekore ewi bedo jagongware aming'a. Wach mane osir kod nyawadgi Sami. En adier ndiga kecho waba bedo mapit. En exercise mimonde gokinyi. Tidwa goya nyaka ang' jioni. Tuoche mang'eny bende ok nyal maki. Ok nyal bedo matuo. Inyalo bedo tuo mana ma homa kende, lakini tuo ma koro dende onyose chande ok nyal bedo matuo. Alafu gik moko makech ka bende ok ber kitiyo kode. Odwaro mana ni kata gimo kaka chak ema inyalo tiyogo imadho. King'iyo jondiga gin very strong. Anjo ka jomoko wacho ni jondiga ok nyuol. Ne jondiga na kia ni koriembo ndiga mang'eny ni koro ok onyuol. An king'iyo donga an gi nyithindo. Koro one fate. Gokinyi nyaka imadha chai kabur kopong'. Sa biro be nyaka inyona kuon mafain. Gotieno be nyaka igaga kuon mafain. Ke tiywa to ken tuk nyithindo. Ke sama yudo ng'ama opong', samoro be yudo ng'ama randere. Ne Sami kod Victor e tijgi ne gigeno kuom jowuoth ma giting'o ahinya. Ka e boma ma Kisumu nitiere jowuoth ma pod ohero tiyo gi ndigni kar yore mamoko mag wuoth kaka apiko. Shughuli na mag town adege ndiga an gi osiepena moko ma bende konya biashara kage kacha, gin gibe gitiyo gi ndiga. Kopen gima idhi gi ngufu ni nyone pole pole. Ma speed mare eno mo control speed mar ndiga. Ma kukos accident gu ndiga tek moinga piko. Ndiga beta hero moloyo pikipiki nikech aneno ka better and safer than in terms of health. Aneno ko konya nikech ndiga ka wadhi mos onge gi koyo mang'eny. Koro ing'eni kata sani dong' neno ka rwako sweta nikech koyo. To pikipiki ka ng'arwako to kata maendigo ohingo kabisa. Koyo donjo na mang'eny. Nyono nyange ok en mana yor wuoth kende ne Sami kod Victor, to en kit ngima magidago mamiyo gi yuto pile ka pile e kind achiedh nade magikaloe. Ranyisi mawuok en mar tich matek, kinda kod hero tiji kowuok Kisumu nyaka e konde duto mag bombe ma pacho ka. Onge ng'ama onge future e ngima waka. Man plan man gan agombo na bed gi Uber. Mane plan man go. An go siepe mang'eny ni kogo na rambe maber. Uber biro ka. Tachulo mos. Mane plan man go so far. Ng'eni jogi be oginyal idhi tidum misutu. Koro is the time abin be kaka jandiga kiseng'eni kae kumi yute. Nyaki bed ng'ama ler, nyaki wuogi customer maber. Speed mar ndiga ber moinga piko. Jondiga bende nigi respect. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto mago e witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722 638 83.
Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo e mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza tune mari D*811*414#. E weche tuke ni tim mar Manchester United noloo gonde 2-0 gi Newcastle e tugo mar EPL otieno mokalo. Gonde mag Newcastle